mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni uchuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Mimi naitwa Anthony Keremi Jacob. Nimetoka Ngong. Mimi ni driver wa Mati. Niko na dondana niharakisha, niambia gari imetupita. Nikamwambia kuna simu iko hapa ya muhimu. Ananiambia muhimu gani, naweza turuko na gari. Nikamwambia nikaweka gari kando. Nilifurahia by the way machozi. Na nikamwambia usiweke mtu mwingine hapa mbele asione. So mtu alikuwa anakuja anamwambia hapa mbele tunabeba manager. Nilikuwa nataka kufungua ka business, kuna wife wako home, hata yeye atoke kwa nyumba sasa tupatanange jioni. So Shabiki imenisort. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, I'm trying to catch up on single Kiasi. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, can I get your number? Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Mayenya sacha sani na nyalo neno. Sani na nyalo neno.
Jaga, ingine nikaona leko maracha inya. Ni amrita jaodi. Owei. Emomi an gi kibaji. To kale kineno lokore maradier. Nyakwara ma Param, nyis Dani mamuofu yo madhi e room ne. Dani, Param nika. Inwaya, ininyalo wunda joko mantie kae. To ineno gimoro amora. Ageno ni Rio Makare Nyakwaramogi warwaki e chenro mar weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV to kapok wakelo ni weche adimba wawinjane mago mawamiyo pek. All people who have lost their documents in this flooding, whether it is ID, whether it is passport, whether it is birth certificate, we have set up a center in your house where you can report for emergency the replacement of your document. Migao mar wuotho yango konyo joma nolalo pande magi kalure kod midhiero mar pi ohula. Kufungua mlango tulishangaa kupata mwili ya mtoto wangu tayari ameshahanga, na vile ilikuwa alivile nilipotazama na macho yangu ni kama aliuawa. Familia moro manyo ratich nyargi majegni 19 ma japuonjre mbalariany ma Mount Kenya mano yudi konegi e gwenge mathika. Jowa ma mita oyudo thagruok ma pio daro mok nyalo yudo chiemo, waro temo mondo watenegi chiemo ma onge kama gibedie. Wabro neno ka jomoko nyalo dhi camps mobro keto. Governor Masia James Orengo ochwalo chiem kony ne jodak 1,000 ma pi ohula norocho ngimagi. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng. Jagoro mongirore migao mar ndiko jopiny Julius Bitok oyango ni piny owacho osechuogo mesa mar konyo jogo manolalo upande magi kod passport kaluwore gi midhiero mar ohula. Kanoloso e kinde cheno mar pidho yien e kaunti ma Machakos, Bitok nojiwo jopiny duto manolalo bok magi mondo mi ochwal ywak margi ne mesa makamano e gwenge duto ma pachoka. Nomedo lero ni mesa makamago idhi chuogi e gwenge duto ma Thurka. We are ready to ensure that all people who have lost their documents in this flooding, whether it is ID, whether it is passport, whether it is birth certificate, we have set up a center in your house where you can report for emergency the replacement of your documents, so that everybody who has lost their documents can be able to replace them in the shortest time possible. So, but today we came here so that we can be able to plant trees and ensure that our country is able to mitigate from the effects of climate change, and that is why we are here as a State Department to join the rest of the country for this noble cause. Piny owacho osingo mar kawo okang' e midhiero momako sekta mar thieth ahinya kokalo e ndiko jotije makonyo chopo lek mar Universal Health Coverage.
Jatend piny Kenya William Ruto karomo gi jotend riwruog laktache KMPDU owacho ni gibiro siko ka gitiyo machiegni gi jokanyo e sekta mar thieth mar yudo duoko e wi midhiero magikale. KMPDU kotelnegi gi jagoro margi maduong' Laktar Davji Atela owacho ni gisiro lek mar chwalo thieth ne jokenya duto. Romono bende noyuorie kod jatend jotije sirikal Felix Kosgei, jatend migao mar thieth Susan Nakhumicha kind mamoko. Riwruoge makedo ne ratich oganda e pachoka koro nyalo buonjo bang' jatend piny William Ruto keto koke e chik madhi tayo riwruoge makamago. Chik makamano nokal higni 10 mokalo, kar kamano norito sei mar jatend piny mar chako tich ayanga. Jatend piny William Ruto nowacho ni keto koke e chik makamano en ranyisi ni sirikal mare oikore matiyo kanyakla gi riwruoge makedo ne ratich oganda e nyayo telo makare. Achiel mar ogendini kaachiel kod dongruok. Kaluwore gi jatend piny, riwruoge mag ratich oganda gin mago ma iluongo ni mise madongo e weche mag dongruok kod demokrasia. Ruto nowacho magi e kinde nyasi mar loro romo mar riwruoge makedo ne ratich oganda e piny mangima. Enacted almost 15 years ago, but we operationalized it yesterday. This framework, the NGO Act put through our civil society a very chaotic mechanism where they had almost 8 pieces of legislation that governed their operation. We have now consolidated the operations of civil society into one predictable legal regime. They now can understand how registration will happen, how they can conduct their business. Secondly, and most importantly, we have made it now possible for public benefit organizations from outside Kenya not to be taken through unnecessary, rigorous explanations before they start operations in Kenya. Piny Jerman osingo mar konyo piny Kenya kaluwore gi midhiero mar oula kendo kwayo pinje mosedongore mondo mi okony pinje ma eka dongore e kedo gi midhiero mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Jambetre moyiedhi mar piny Jerman pachoka Jennifer Morgan ne owacho magi e kinde manolimo log tich maduong' mar bad migao mar msalaba makwar e pachoka kendo chiwo milion 100 kokalo kuom riwruok mar pinje jowagunda e konyo anyuola mohula nodare miechgi. Ne opuoyo jochiw kony mosewuok oko mar chwalo kony magi ne jopiny kaluwore gi midhiero mar oula. Morgan ne oten kod jambetre mar piny Jerman e pachoka Sebastian Groth. We have been able to provide some support, 100 million shillings through the UN and European institutions, and are very pleased today, due to the tremendous work of the Kenyan Red Cross and your volunteers, to announce a 10 million shilling grant for families to support the families and assist them in Western Kenya. So that they can begin just to try and not even recover, but live with the realities and come out of them that are here today. We have to work on prevention and on early warning and early action, and we will look into ways and means how to link the institutions in Germany with the institutions and the Red Cross Kenya in order to be better prepared if the next catastrophe comes down, because we have to be realistic. This will not be the last flooding in this country. Climate change is real, and we have to prepare, I think, better for the next one. As we speak now, more than 55,000 households displaced in the 40 counties that are affected, with the worst displacement in Nairobi. We look forward to working with you in terms of strengthening the architecture for disaster risk management in the country in the long term, and for better responding to emergencies in the future. We are grateful for your partnership and support. Jotelo gwenge ma Busia kwayo piny owacho mondo ket maine arita ma jopuonjre e Samia Osikunde juma manyien.
Nyaka sani skunde maromo 10 gwengego ok nyal makare nikech pi oimogi. Gikwayo jonyuol kod weg yedhi mondo mi obed motang' sama giting'o jopuonjre kikalo kodgi kuonde ma ok lure gi tielo kata piko. Bende ginyiso jonyuol bende mondo rang yore makare ma jopuonjre nyalo luwo ka gidhi e skul, ka bende gijiwo sikunde mondo rang kuonde kawie nyithindo ma iting'o kitere skul. Kata kamano jonyuol ma Budalangi to wacho ni onge ikruok moro amora ne yawo sikunde nimar ginie bwo pi. Mashule ambao yako kwa maji, hata vyoo ambao viko pale vimejaa maji. Kwa hivyo kolera inaweza kupatikana shuleni, typhoid inaweza kupatikana shuleni. Kwa hivyo tunasema kwamba mashule ambao bado imesimama kwa maji basi wasifunguliwe na zisifunguliwe kwa wakati huu. Kama mkazi pia mwenyeji, siko tayari kwa ombi la rais au serikali kusema kwamba watoto wetu wafungue shule Jumatatu, kwa sababu vile hali ilivyo tunaona ni kama tunahatarisha maisha ya watoto, kwa sababu wanahitaji maboti ziwe ambazo zitawavusha, na bila watoto kupita kwa hii maji itakuwa ni hatari kwao. Sisi mpango yetu tu ama ombi letu ni kwamba serikali ikaweze kushirikiana, serikali kuu na serikali ya kaunti, ni mahali gani penye ambapo patakuwa safe kwa watoto wetu kusoma, ili wakati watu wa Nakuru, Kisumu, whatever watakuwa wanaendelea na masomo, ama ng'ambo ya Bunyala watakawa wakiendelea na masomo, na watoto wetu pia wawe wanafanya nini, wanaendelea. Household zimepata 540 na bado tunaenda kushughulika kwa sababu ni watu wengi sana wale wako affected. Ni the whole ward ya Bunyala South ambayo iko affected na maji. Kwanza jana ndiye aliongezeka sana kuliko siku zingine. Familia moro ma Machakos manyo ratich nyargi ma japuonjre mbalariany ma Mount Kenya mane giyudo konegi e ode. Wuon mosenindo Boniface Musembi owacho ni noyudo simu tich adek kuom jomoko ng'ere kane gidwaro mondo ornegi Sh20,000 mondo giwe thuolo nyargi. Owacho ni ne gioro pesa no kendo ringo magigo report e tesendo bila madhika, kata kamano obila ne ok okawo wachno gi pek moro amora. Bende owacho ni kano dhi manyo nyare kumosome norado mana gi ringre ka giseo obila kuom koso kawo ndamo moreto mar reso nyathigino. Tulinunua hakso kwa majirani walikuwa na hardware hapo, tukakuja tukakata tukafungua mlango. Kufungua mlango tulishangaa kupata mwili wa mtoto wangu tayari ameshahanga, na vile ilikuwa vile nilipotazama na macho yangu ni kama aliuawa. Kidogo wakanitumia message, not message but wakanitumia picha, nikaangalia kwa WhatsApp. Kuangalia kwa WhatsApp nikaona damu inatoka kwa mapua, na nikiangalia ameshajiuma kwa ulimi. Ukiona mtu amejiuma kwa ulimi, hapo kuna message huyo mtu hayuko. So nikajiuliza, nikituma hii pesa na huyu mtoto ni kama nikiangalia hayuko, ameshaaga. Nikasema mimi situmi pesa. So jamaa akaendelea kutuma message. Sasa usipotuma pesa tutamuua, usipotuma pesa tutamuua. Nikamwambia wewe already nikiangalia naona hii kazi umeshamaliza. So hata ukiendelea kunitumia message hakuna pesa ninatuma. According to the doctor, she had bleeding in the uterus, which was caused by a rupture placenta, which the placenta, they say it detached itself. So what caused that is yet what we need the DCI and the police to continue the investigation to find out what might have caused that. Because according to the doctor, that is what caused the death. Nyakaramogi yena monda kao yueyo mokongo e cheno mar migago akwayi ni kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Skiza chapa, ushinde.
wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Umeona? Evans Odhiambo. Pesa di? Alufu Trabich. Asante sana. Skiza chapa, ushinde, ushinde. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Nikaingia kwa mkahawa. Yes. Mimi kichwa yangu, akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. Yes. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu. Yes. Nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo, hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kucheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Lokasa yambo. Mbote ozalima lamu lungani Ninja the Entertainer. Lungai DJ Smollett le principal de la rumba. Nekwana mwengeji wangu wacho ni tudrikod wa chengeso kwa kelo ni chendro martie dero. Chakreso fagachia nyakasa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thumbo bedo pingo timo na bedro. To ye kanye bakin jangolo mar Juma. Nekwana mwengeji wangu kumotingo madino system, kumotingo za ikona galanga, kumotingo Joski Kiambukute. See you there. Bonaventure Ngobo Chris. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech.
Waneno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakaw kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke usiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Machiegni kendo, Gavana Masia James Orengo ogolo chiemo madhi konyo ji 1,000 moula nodar e miechgi e kauntino. Kanoloso e kinde nyasi mar chiwo chiemo makamago, Orengo noyango ni sirikal mar kaunti ma Siaya oikore maber mar kedo gi midhiero mar ohula, mowacho ni oserocho chenro mathoth e kauntino. Nomedo wacho ni moko kuom okenge ma sirikal mare oseketo e rakore gi midhiero mar ohula en chiwo chiemo kod kony mamoko. Bende nolero ni kwan mag jopiny ma pi osedaro e miechgi te ni piny kipimo gi higa mokalo, ka bende ojiwo jopiny mondo obed akicha. Wagombo ni mondo jowa ma mita oyudo thagruok ma pi odaro mok nyal yudo chiemo, waro temo mondo waterni chiemo maonge kama gibedie. Wabro neno ka jomoko nyalo dhi camps mobro keto gi sani report mo wasebedo kwa yudo onge joma pi odaro marom manotimore higa mokalo, to kata kamano nitie joma pi odaro moloyo e West Yimbo. Tang'eny kaka koth pod dhi nyime, kendo joma timo nonro weche mag koth wacho ni koth pod nitie. Koro wakwayo ji mondo obed motang' mondo kik gidhi kuonde ma pi nyalo ketho kata pi nyalo yowogi. We have assorted foodstuffs including rice, maize, oils, edible oils, and also we have the non-food items including nets and also water treatment items. So we expect that River Nzoia will still be fluctuating, but we still must be on a high alert because the rains are still expected in the North Rift and along the lake region. Japuonjre moro ma jahiga 10 chano mar pidho yiende milion 1 kapok higa orumo kaka yorno mar rito alwora. Alice Wanjiru mawuok e kaunti ma Kiambu owacho ni nyaka sani osepidho yiende 5,000 mowacho ni biro konyo e gayo lokruoge makoch mikelo gi lokruok e chal mar futo mar yamo e kor lwasi. Wanjiru nyaka sani oseloso bungu mare ka isire kod scouts wetene ka apisa ma KDF bende sire e kind mamoko. This is my forest. I've planted so far 5,000 trees with a target of 1 million trees by the end of the year with the help of the Scouts fraternity. And so far I've planted 5,000 trees in this forest, and I would like if everyone would support me in this tree planting journey so that I can be able to reach my target of 1 million trees by the end of the year. What is behind me is part of the things that the little girl has done, planting trees and adopting. So it is possible, guys. All of us, let's take part. Everybody where we are, let's take part in the tree planting, in the activity so that we conserve our environment. I also pray and believe that as a promoter and a volunteer at Green Hummingbird, we shall use this vehicle to propel this young child to levels where they will be celebrated many, many years to come. Tumelichukulia na umuhimu mkubwa sana kwa sababu ni jambo ambalo kwamba si watoto wengi ambao kwamba wanaweza jitokeza kuwa na mwito wa aina hiyo. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba tumelipokea vizuri sana kama shirika la wa Scouts hapa nchini, na tunataka lisiwe ni la Alice peke yake, bali tuweze kujumuisha rika yake ambao kwamba tunawaita sunguras katika shirika hili la Scouting, ili waweze kuchukua mwito huo na kuweza kuchukua challenge hiyo.
Ne en lit kod kuyo e kinde mar ika mar John Kilunda majegni 24 kod Robert Mudhinya majegni 48 manowito ngimagi e monj mar miruti manotimore e Lwak juma mokalo. Nyasi mar alam no bagi Ndondoni kane oyuorie kod jatend migao Penina Malonza mane osingo ni piny owacho timo matek mar chwalo arita ne jo Kenya duto. Director mar Tourism Fund Patrick Mudhengi nokwayo piny owacho mondo kas arita e gwenge ma nyandwat ma pacho ka. We are calling upon the government to make sure even those who are in hospitals, we waive their bills and their bills are taken care of by the government. Kati ya hao 7 tuliweza kupoteza 5, wawili wamesurvive kule Mwingi Central. Hapa tuliweza kupoteza 2 na 2 wakasurvive. Kwa hivyo tunaona ni msiba mkubwa sana. Waliweza kutusaidia kutupatia ndege ambazo ziliweza kulift hiyo miili kutoka Mandera ikaweza kuleta Nairobi. Pia wametusaidia kuwaive zile mbili ambazo zilikuwa city mortuary, na huo usaidizi tunashukuru sana. Jambo la pili pia tunashukuru maana wameweza kuwapatia zile familia ambazo ziliathirika 1200 ili iweza kusimamia gharama ya mazishi. E thuolo machielo machiwo mich kokalo e tugo mar go punda mar shabiki Ephantus Murage obedo jaloch mar jumani kendo yudo jackpot bonus mar silingana 101 376. Ephantus nolo omenda go bang' yango kare tuke 12 kuom 13 kowacho ni omenda no dhi konye e chulo school fees kendo kungo modong'. Jackpot masani en $3.6 ma ilaro e shabiki jackpot. Sasa nilicheza hii game nikakula 12 out of 19 nikapata hiyo bonus. Sasa nikiambia wale wanachezaga hii shabiki na wale hawachezangi, hii ni ya ukweli. Sasa wacheze wakule, hata mimi nitaendelea na kucheza. Sasa hii pesa nitatumia, shule zitafunguliwa Monday, iko hapo kwa school fees kwa shule. Ingine nabaki nayo niendelee kupost kazi yangu. Nyakwaramogi yena monda lore gi kanyo ni mar pod waiko ni chenro mathoth mokalo koromo saa 8 Emmanuel Ochieng gi kweth mar biro kelo ni chenro mar paw tuke. To bende aparo ni koromo saa 10 mar odhiambo koromo saa 1 mar odhiambo wabiro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo to saa 3 weche manyien mag oimore. Gisani bed gi giko dira majaber. Nyinga Milton Ochieng Awuor.